Rio maber jahera mar penj laktar machiegni iluonga ni Ruth Otieno. Kawa wacho ni ngima en mwandu kendo en ga chenro makende mabende wagole odoke itwa kendo wang'iyo gigo mopogore opogore manyalo miyo wabedo kod ngima maber. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari wa makawuono sechopo studio abomie thuolo obonyiso ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage aito adonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari amor mar neni odiochieng' makawuono. Erokamano Ruth kendo amoso nyikwa Ramogi duto arwako gi twak makawuono. Ginyinga iluonga ni Judith Odenyo Alwala an nyalego tan min Kindu Bay athiethe hospital maduong' miluongo ni Kenyatta National Hospital kendo alony thiedho tuoche mikelo kod midhusi e del kaka mwadwa wuoye kawuono. Seche miwacho Dr. Judith ni tuoche ma ikelo kod midhusi e del, magi gin tuoche machalo mage, gin midhusi kaka mage to gin tuoche kaka mage kapok wadonje twak ma kawuono? Tuoche mikelo gi midhusi e del ng'eny. Midhusi gin kaka gi dho ngere bacteria, virus, fungi, protozoa, mago duto gine group waketo gi duto gin midhusi to gin gik ma kodonje dendi nitie moko mwadak go e dendwa lakini nitie ma kodonje dendi to koro nyalo kelo ni shida. Achiel kuom gi en HIV, nyocha corona wasekedo gi corona, wan gi HIV mago viral kanyalo mulo mana matin kamano. Koro kawuono wadwaro loso kuom tuoche mikelo kod viruses e del ma achiel kuom gi en HIV. Ang'eyo ni HIV oken wendo kuomwa kendo ng'ato ka ng'ato osewinjo wach mar HIV e ngimane. To gimomiyo wawuoye HIV, wawuoye kawuono, wawuoye kiny, wawuoye riocha en ni oseyudore ni landruok mar tuo mar Ayaki pod ni malo. Wasebedo kwa kedo kod tuo ni to pod olandore kendo wayudo ni infection rate pod ni malo. Emomiyo wadwan mondo wawuoye to wanyalo duoko infection rate ni piny gie yore mage. Gin yore mage ma serikal tiyo godo mondo duok tuo ni piny. Mathuon wacho ni chieng' makawuono en geng'o new infections kata geng'o gamo kute mag Ayaki mabende en achiel kuom tuoche ma ikelo kod midhusi mabende en kidieny mar virus. Mana kaka wacho yo Dr. Judy wacho ni tuo mar Ayaki wasewuoye higni mang'eny mokalo, higni madhi mana 40 ka ne tuo no donjo pacho ka dhi 42. Atiyudo ni en ka wach miwacho kinde ka kinde kapok adhi mabor ahinya. Ang'o momiyo ber kwa bedo kod twagni odiochieng' makawuono ni wachako bedo kod twagni higni 40 mokalo kaka piny Kenya? Serikal chakre 1982 ndalo mane oyudie first cases meg HIV e Kenya kae, serikal osebedo ka kedo kod tuo ni nikech oseyudore ni en tuo ma kodonje dendi to miyo roteke dendi bedo piny. Koro sama roteke dendi odok piny tiyudo ka inyalo gamo tuoche mamoko to koro tuoche mamoko gi manegi. Serikal osetimo matek ndi but nitie ng'ukruok moro matin ma omiyo kata ka jithiedhore walando wach Ayaki ka gi kacha tiyudo ka pod jomoko pod gama Ayaki. Koro gimomiyo wawuoye to wadwaro ni mondo onego bed ni sani ni by 2030 onego bed ni jok matuo te ni e yath kendo okwayud infections manyien. To kokwatiyo matek kendo kokwapuonjo ogandawa to wabro yudo ni pod wan kod new infections. To sama wan gi new infection mana en ranyisi ni pod onyalo nego ogandawa mang'eny. Onyalo nego nyithindo, to onyalo nego joma dongo. Koro omiyo nyaka pod wang'i ni kata wasepuonjo ji kamano to pod nyaka wang'i ni to en kanye ma waduoge chien momiyo iyudo ka in the past higni 10 mokalo iyudo ka higa manokalo ni jok mogamo tuoche meg Ayaki odwa dhi malo gi almost 2000 to kwadwa mano wadwaro ni kwan ni oduog piny. Koro wadwaro ni mondo wapuonjre kaka oganda nikech ji osebedo ka muonyo yath kendo kinyal ng'eyo ni ng'ano matuo ng'ano mok tuo. To ndalo moro kane wan e studio kane wawacho ni kik ing'i gi wang'i, ok inyal pimo gi wang'i.
Koro wadwaro ni ji duto te oriwre e kedo kod tuo mar ayaki. Nikech ka ji te oriwore, joma miyo, joma chuo gi ji duto te oriwore, to wabiro yudo ka kar mondo tuo ni jok ma igame odhi malo, to jok ma onego bed ni odok piny. Mondo wachope vision wa ma 2030 mwadong' mana gigni 7 kende. Wabong'i ane gimotimore momiyo e higa mokalo hik 2022 kwan mar jogo mogamo tuo ni kata kute mag ayaki odwa dhi malo e higni 10 mokalo. Ang'o mano timore hik 2022 mano wabong'i bang' thuolo machuok kende. Kata kamano aneno ka intiere kod HIV in Kenya 2022. Okang'eyo ni magi gin numbers kata gin nembni mane nidwa ni wapuonjre godo ang'o kotenore kod twak wa makawuono ma thoro wach en geng'o tuo kata geng'o gamo kute mag ayaki. Koro gie sani wabiro yudo ni jok man gi tuo ni, numbers mwaneno ka ni gin jok man gi tuo ni sani mong'ere. Ing'en kapok idhi opimi to kwanyal ng'eyo kin gi tuo kata ionge go. Koro magi jok mosepim, moseyud gi tuo mae kane December 2022. Koro ineno kane wan gi ji almost inyalo chunga. Ineno kane wan gi ji ma chopo mana million achiel dhi almost million 2 gi wiye mane nigi tuo ni, mama represent 4%. Koro kuom jogi wayudo ni joma miyo gi joma nyiri ng'eny, kwan gi ni malo mohingo joma chuo. To gie sani magi joma tuo, to jogi jomoko nie yath, jomoko osebedo virally suppressed. Koro wadwaro ni jogi kende emobed ni nogamo tuo e yore mopogore opogore, mwabiro neno kaka igamo tuo. To adwa gomb ni namba ni kik dhi malo. Onya dok piny nikech jomoko betho, ing'eyo. To adwa gomb ni namba ni kik dhi malo. Koro emomiyo wan kaka wuono mondo wane kaka wanyalo duoko namba ni piny. Kamano. Abudu kimana kumane wachako godo cha Dr. Judy ni e hik 2022 kwan odhi malo, to kwan kodhi malo mag jogo manogamo kute mag ayaki waneno ka joma mine kwan gi ni malo matin kwan data malo 5.3 kipimo kod mar joma chuo kwan data malo 2.6 kato waneno kata nyithindo e kind higa achiel kod higni 14,082 917 en kwan mamalo mokalo nikech ochomo 1,100 samose nyone 1,100 apani mano kwana mantiere malo matamre gi non. Debedi yango mano timore e hik 2023. Okay, pod watimo nonro. Pod watimo nonro. But mana gik mwang'eyo mapile ni wang'eyo ni nyithindo te yudo tuo kowuok kuom joma mine. Koro emomiyo idwaro ni kapo ni ng'ama miyo to wat in kod ipek to nego bed ni muonyo yath mondo kik imi nyathi. Ma en gima wanyalo geng'o mondo nyithindo kik yud tuo mar ayaki. Obed no yude kuom accident, but kik obed no yude ni min ge momiye. Nikech nitie yore mang'eny migeng'o go mondo min nyathi kik mi nyathi. To kwang'iyo jok madongo, wan kod yore mang'eny manyalo miyo jomadongo kik timang'o kik gam tuo ni. To kwang'iyo 2022 pod watimo nonro mondo wang'e to en ang'o manomiyo kwan odhi malo kuom higni 10 mokalo higa mar 2022 ema infection rate odhi malo. Koro pod en nonro mitimo nikech ing'e nonro nyaka inone maber mondo ing'e, then kiseyudo gima notimore koro wachako reverse. But onyalo bedo marach mokalo nikech uneno higani economy ok ber ahinya. To gik mang'eny mamiyo ga ji ringo ka ubro yudo ni sexual workers ng'eny mondo giyud kaka gi survive. Ibro yudo magi ng'eny gi gin ga joma mine. Ibro yudo ni jok makoro ngima otamo kabisa koro donje drugs to gichuore to pod wamedo mana kwan dhi malo. Koro ibro yudo ka economic status ma kata piny odhi malo obedo marach, tibro yudo ka nitie ng'eny HIV infections. Koro emomiyo wabiro mondo wang'iyane wariwru lwetwa karachiel mondo mi wayud kaka inyalo geng' tuoni. Kendo emomiyo ne
wadwa ng'iyo yore mopogore opogore minyalo geng'go tuoni. Nitie mang'eny mosewachi, to sirikal neno ni pod moketogo kaka tiyo gi kondom, mabende wabodonje mabiro wadonje bang'e, pod ok onyuolo olemo maber. Koro pod wamedo mana yore moko, ema koro wabiro ng'iyo to gin yore mamage ma osemedi kuom geng'o tuo mar ayaki. To aparo ni Dr. Judy, in kachiel kod oganda wa duto te manyalo bedo ni neno chenro ni gi lakseche gi, to wanyalo ng'iya piny mar Kenya. Debede ni ang'o manotimore e higa mokalo momiyo kwani odhi malo. To kapo nono ni wadhi kaka wadhi seche morito mondo mi sirikal otim nonro, nikech wacho ga ni duoko chako gi in owuon, duoko chako gi an owuon. Debede ni ang'o manotimore. Winjo kidwa mulo wach moro kanyo ni uchumi mar piny obedo matek. Tiende ni koro yore mag nweng' ka obedo matek, koro ji manyo yore mopogore opogore mag nyalo konyore godo. Mamoko kuom gin yore mag ni wacho ni sexual, nitiere kaka tindi luongo gi okamano. Okang'eyo commercial sex. Kaka ni wacho ni kwatiyo kamano to en stigma, en wach mar stigma. Kaito weche mag dhier, weche mag dhier, weche mag samoro koso puonj makare, bende wayudo ni nyalo changia kose. Njore mang'eny, jok madonjo koro ng'ato maisha otame, koro yudo no dhi e streets, gichako madho gik ma miyo wigi wil gi parogo, gichako chuore yien, to wabiro neno ni chuoruok gi sandan ma ji wilore nogono en achiel kuom gik ma miyo infection rate dhi malo. Koro kochumi omedo bedo marach, kako dhini, to rates nyalo dhi malo. Koro miyo kiyudo kaka inyalo geng'e e yore mwabiro neno, to tem mondo wageng'e mondo kik watim ang'o, mondo kik wabed kod infection rates madhi malo. Kwa doke kwano mane wantiere godo cha, naneno ka joma mine kwanda tamalo ne en 5.6, kaito joma chuo ne en kwanda tamalo 2 gimoro kanyo, apani ginyalo konyowa kod mano. Adwa ni wang'e ni gimomiyo thothne joma mine ne nitiere kod joma mine mang'eny nogamo kute mag ayaki e higa mokalo. Joma chuo kwanda tamalo 2.6, joma mine kwanda tamalo 5.3, kaka gima joma mine ogoe diriyo. Ang'a timore kuom joma mine? Waduto wang'eyo ni jok mamiyo iluongo giga ni wika sex. Kendo ibiro yudo ka gik matimore mang'eny kata mana e families gi, ibiro yudo ka ng'ama miyo ema gino affecte moloyo. Koro joma miyo ibiro yudo ka those commercial sex workers wabiro yudo nying maber miluongo gigo. Ibiro yudo ka ng'eny gi gin jok mamiyo. Aeto ibiro yudo bende ni kata mana kuonde mantie conflicts, kaka refugee camps, ing'eyo, ibiro yudo ka joma miyo ema ng'eny gi ni kuno. Nuwaneno kata sorry to say Shakahola, ineno ka joma miyo ema ng'eny. Koro ibiro yudo ka joma miyo kata ka ng'ato owach ni ng'ama miyo chuore otho, ibiro yudo ka otere, to ng'ama otere chiko pod omake, nyaka tere, tibiro yudo ng'ama otere ni maybe otero ng'ato, obeda terrorist, otero ji mang'eny. Koro yudo ka ng'ato achiel dichuo achiel ochoko kata mine adi, kata mine 8, ineno, kata mine 4. Koro yudo ka namba mar jok ma miyo gi jok ma chuo, yudo ka chuo numbers gini piny to nyiri numbers gini malo. Koro en mana the vulnerable group, men mon to gi nyiri to gi nyithindo. To koro nyithindo to biro yude kuom mine gi. Kamano. Mapani en ote kata en chenro monego beni chopo ne ji duto te, to maduong' moloyo joma mine onego kawie thuolo mathoth mokalo gi chik itgi, nikech waneno ka po nono dhi kama to e ndalo mabiro, nikech ka ng'ama miyo onge dala kata ka pono ni obedo kod masiri nikech kute mag ayaki, to nyithindo thoroga hinyore moingo ka pono ni joma chuo onge dala. Kamano. En kamano. Aeto bende ibiro yudo ni joma chuo, gimomiyo wayudo be joma miyo ahinya, ibiro yudo ka ng'ama miyo kotuo to en oringo mondo dhi osiptal, ng'ama dichuo to podi. Koro ibiro yudo ka iyudo joma mine mang'eny
mobiro seche moko chuo bendi mana tie but giwuotha wuotha ok gidwa kata mondo gichope hospitale koro iluongo ni health seeking behavior mar joma miyo ber moloyo ma joma chuo wamake maka kanyo wakau yueyo ka waduogo to wadhi nyime en page laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu seche moko yueyo ni inyalo tudori kodwa Facebook page en page laktar SMS en 2 mondo mi ikel penjo duto tema inyalo bedo godo Dr. Judy bro duoko gite kikisud kata matin. Kochakore chieng' wuok tich dwe mar 6 e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani chakore chieng' wuok tich dwe mar 6 e Ramogi TV. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Timre enango ma unjari utimo kai. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ka wantiere kod Dr. Judy wang'iyo yore mopogore opogore mwanyalo geng'o godo gamo kute mag ayaki. Opimo nwa kacha ni e hik 2022 kwane ni malo mokalo moingo higni 10 higni 10 mosekalo. Gika mwantiere ni Dr. Judy daher mondo mi wang'iya ne ang'o ma sirikal kata ang'o ma piny owacho osetimo mar konyo ganda jo Kenya kata gayo kata tayo jo Kenya mondo mi kwan ni kik dhi malo kako dhini. To kapono ni nitiere gima gisetime ang'o momiyo pod gini timore kaka timore ni? Okay, Ruth, sirikal osebedo ka tiyo matek mondo omi ji kik gam tuo mar ayaki. To lweny ni onego bed ni goye waduto, ok onego bed ni waweyo ne sirikal kende. Nikech koseyud ng'ato ni nigi tuo mar ayaki, gima sirikal nyalo timo en mondo konyi, mondo idha kik imiye ng'ato to in bende kik ohinyi. To sama sirikal osekonyi en ni ibiro miyi yath. To yadhgi in ema inyalo muonyo gi, sirikal ok nyal muonyoni. Koro miyo waduto wan iluongo ni role players mondo mi waduok tuo mar ayaki piny. Koro gima wanyalo kwayo oganda en ni ka sirikal owuok ni mondo konyi, to dakteche be nitie madon mondo konyi, to in bende nyaka i-play role ni mondo mi waduto wariwre kanyakla mar duoko tuo mar ayaki chien. Kamano. Moko kuom gigo ma sirikal osetimo kopogore kod kelo yath, kelo gik moko kaka raboyunga. Okang'eyo ka pod iketogi e public spaces, ayudo kata ka kuonde mopogore opogore diere moro ne sirikal keto ga raboyunga. Wachno bende en achiel kuom yore mag geng'o gamo kute mag ayaki. Wach ni sirikal ogigodo kanye? Aparo ni yo mar keto raboyunga kamoro amora ma jopiny nyalo yudogi en achiel kuom yore manitiyogo mondo oduok tuo mar ayaki piny. But waduto wang'eyo ni iwacho ni dhano tije tek, nikech oseyud ni kata raboyunga gi oket to pod ji ok ti kodgi. Kendo kane wantie e chenro moro ka mokalo, nwawuoyo ka nitie research moro mane watimo, to wayudo ni kiwuotho kuonde miuse yath, iyudo ka nitie yath moro miluongo ni emergency pill ma ng'ato kawo mondo kik ogam remo. To ng'ato nyalo mana gamo remo ka ok otimo ang'o, ka nyalo gamo remo ka ok ne otiyo gi raboyunga. Koro ibiro yudo ni yien gi giusore mang'eny moloyo kaka kondom usore. Koro ji oluoro mako ich, but ok giluoro tuo mar ayaki, to gi tuoche mamoko ma bende nyalo kel ka ok iritori maber e yore mege hera. Koro sirikal nochako gi kondom. Sirikal osetemo matek ma ng'ata matuo iwacho ni mondo okete yath. Onge gimirito, kiseikri ni dwa muonyo yath, tiketie yath. Nikech sama imuonyo yath, Ruth, ibiro yudo ka virus mari duogo piny. To sama virus oduogo piny, tibiro yudo ka mondo imiye ng'ato, kata ka ok utiyo gi raboyunga no, nikech wabiro nyisi ni tigo, but tiyogo to koro en uamuzi mari. Koro sama imuonyo yath, mondo imiye ng'ato, chances ni piny kabisa. Koro mokwongo en kondom. Mar ariyo, kituo timiyi yath mondo duok midhusi go piny. Mar adek, sirikal oketo ne mine duto mapek momako ich, idwan mondo idhi osiptal mondo mi yedhe mondo mi kik imi nyathi ma iting'e ino. Bende kaponi kuom hawi marach kata iriwori gi ng'ato mok ing'eyo chalne, nitie gima iluongo ni pep mabiro wuoye, ma yath minyalo muonyo within 72 hours mondo mi ogeng'ni kik iyud tuo mar ayaki. To kaponi in miyo kata in dichuo modak gi mama kata dichuo ma en ok otuo to in ituo, be nitie kaka ng'ama ok tuo ni onyalo muonyo yath. Onyalo muonyo yath mondo mi kapo haw marach giriwore gi jaode matuo mok gitiyo kata gi raboyunga, mondo kik enogam tuo meg ayaki, emwaluongo ni PrEP. Koro magi mikakati duto ma sirikal oketo mondo omi kik wayud new infections ka odhi mbele.
wadwaro by 2030 onge new infections. Mano higni 7 koa kawuono mabende pane higni 6 kod dweche moko 7 kata dweche moko 6. Adwa ni dhi weche mag PEP kachiel kod PrEP, adwa ni wuoth kodwa moso okang' kokang' mondo mi oganda wong'e ni PEP en ang'o, PrEP en ang'o, to ere kaka inyalo yudo konyruok mag PEP kata PrEP mondo mi waduok wang'e weche kaka inyalo duok thuolo chien mag gamo kute mag ayaki. Koro kopogore kod raboyunga ma sirikal oketo, kopogore kod yedhe mimiyo joma pek, to kod yedhe mimiyo nyathi monyuol gi mama mapek bang'e kosenyuole mondo kik oyud kute meg ayaki. Aya wawacho bende ni muonyo yath, koyudi ni tuo imuonyo yath mondo mi chances minyalo miyo go ng'ato tuo mondo dok piny. Koro machielo en gima waluongo ni PEP. PEP mokwongo ni. Koro PEP en pi mokwongo ochung' ni post exposure prophylaxis. Post exposure prophylaxis. Mae nyiso ni en rageng' mimiyi kaponi iseriwori gi ng'ato moking'eyo chalne. Koro gima timorega en ni sama iyudo ajali no, waluonge na ajali. Sama iyudo ajali, to iringo idhi osiptal. Sani siptende te kama iyude yedhe mege HIV, gidhi miyi kata mege PEP. Koro iringo idhi osiptal, kiseringo idhi osiptal, to idhi yudo jahocho madhi wuoyo kodi, to kose wuo kodi tinyisi yedhe minyalo muonyo. Koro in be nyaka iyie chunyi ni adhi muonyo yedhe gi. Nikech ng'enyne ibiro yudo kaponi gin jok man kod gik minyalo pimigo, tipimi sechego. Koro koyud ni negative, timi yath timuonyo. Yedhe gi dhi muonyo gi for 28 days. Pile ma ok ilewo. 28 days. Kisetieko 28 days tidok kendi pimi. Koro kapono yud ni ionge gi HIV, to wacho ni tony, ok iyude. Koro nyaka iritri maber mondo kik iyud HIV. To nitie gimiluongo ni window period, men ga 3 months. Koro bang'e kisetieko yedhego, iyudo ni in HIV negative, kendi dok after 3 months just to confirm ni ok iyudo viruses go. To sami dhi ni yudo ajali mondo mi PEP, to pimi to yud ni in HIV positive. Mano nyisore ni ok iyudo HIV sechego. Ni iseyude chon. Koro ka ni iseyude chon, to in ng'at makoro watero mane yath megi HIV. To ka in negative, to wamiyi PEP mimuonyo mar 28 days. Titimang'o? Ae tipimi, kose yud ni in negative, to koro irango mana yore mamoko mondo kik itimang'o mondo kik iyud tuo ni kendo. Koro kwa bire PrEP. PrEP en pre-exposure prophylaxis. Pre means before. Yeah? Before. Koro iyudo ka awayudo PEP imiyo jok ma oyudo ajali. Iriwore gi ng'ato ok ing'eyo chalne. So in post and after. But mato pok iyudo ajali no. Tineno ka ajali no nyalo tokelezea. Kagimi kodi ne ajali. Ineno ka onyalo timore. Koro yudo ka sana ibiro yudo ka jok modak e keny, kata johera ariyo machiel nigi kute meg ayaki, tachiel ongego. Ong'ere na chiel nigo, to ong'ere na chiel ongego. Koro wadwaro mondo ma ongego ni kik yudi. Koro ene mibro miye gimiluongo ni PrEP. Koro oseyudore PrEP ten ichalo ng'ama muonyo yedhe meg ayaki. To lakini gin gipogore matin. Koro imuonyo gi pile. Kimuonyo gi pile, to chances mege yudo ayaki, kaponi ng'at man gayaki chande, omuonyo yadh maber and then viral suppressed, chances mege yudo ayaki ni 1%. Kwa natamalo achiel. Tene ni en piny mokalo. Awinjo kisebedo kiwacho wach mar viral load bedo suppressed. Mabende ni mulo kacha bende ni kaponono ni jogo ma samoro se yudo katire kod kute omonyo yath maber. To inyalo yudo ka samoro kata kaponono ni oriwore gi ng'ato kuom hawi mar
ka ok giritore ok anyalo wacho ni marach ka ok giritore to ng'at machielo moro ok nyal yudo kute mag ayaki. Ibo mulonwa kar viral load kanyo kod yedhe ma imuonyo e yo makare. Omiyo kik jahera mar chenro ni sud kata matin nikech kwaduogo to kanyo machako godo. Ka waduogo bendo dhi bedo thuolo ni inyalo wuoyo kod Dr. Judy penjo duto te ma inyalo bedo godo, inyalo agone simu, inyalo oro SMS, inyalo yudo Facebook page en page laktar omiyo kik isud kata matin. Kila chiela uso $500. Mano ringo mar mix ma en gi bones. Jite oseng'eyo gik matimre kae. Lokane toki. Msalaba ndiyo asili ya mema. Nitatua mzigo hapo. Nina uzima na furaha daima. Sioni haya kwa Bwana, maana kwake nitang'ara. Hata wacha roho yangu wala kunikana. Nina uzima na furaha daima. Njooni tufurahi pamoja. Dial *811*344# to get msalaba. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Kaponi gimoro amora botimre ne bani to karana singra gi nying nyathina in bende ok bibedo mangima. Adwa na tema tek mondo anami keny marwa thuolo moro machielo. En ang'o matimre? En ang'o ma un jari utimo kae? Lamo ni wacha rusni orum mapiyo piyo kasto anabiro keto gi e line to kapok ochopo chieng'no thapkino nyaka midhoge. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. The finance bill as presently crafted must be withdrawn. We endorsed the decision by our delegation to walk out of the talks. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odedo chung' margi ne piny owacho nyaka were gi paro mar chik mar omenda eka ginyalo yie dok e twak. And even when the DPP withdraws a case, he does not do it solely by himself. The Constitution is also clear that the magistrate and the court plays a role to oversight. Ogai mar jomin buche ma pacho ka Nurdin Haji ochopo nyime od bura kendo opuoyo nyalo mare mar mako lemo mar ogai mar obila mang'eyo maling'ling NIS. We are releasing the funds this week in junior, secondary and also in senior secondary is to a total of 28 billion. Migao mar somo singo ni omenda mag somo idhi chwal ne skunde ma ok okadho tich abich jumani.
Kidieny ni en ga mari inyalo go simu kitudori kodwa kod namba mantiere TV mari inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Facebook page en penj laktar. Dr. Judy, aneno ka wantiere kod statistics moko ka bende kwan mamoko ka a. To kwan ni okang'eyo ni anyalo wache nang'o top 10 counties leading in HIV prevalence. Mano kotenre kod report manogol e December 2022. County number chili wachina wako chani en county wa Mahoma Bay kwa data mala parga uchiel nukta auchiel, Ilwegi Kisumu kwa data mala parga birio nukta beach, Siaya kwa data mala parga beach nukta dek, kwa di Migori kwa data malo aparga dek nukta dek, Busia kwa data malo abirio nukta birio. Magi kwan manade daktari? Magi gik momiyo Ruth wakelo chenro ni nikeche waineno ka jothurwa ni kamarach. Nikeche onego wapenjre na ang'o momiyo wane ma wan malo. Neno ka counties makaluo eman malo e weche mek Ayaki. Koro en ni wane ma okwa winj wach, en ni wane ma gik ma sirikal oketogi. Okwan be watiye kodgi mondo mi kwan mar jok man Ayaki odog piny. To an pod aparo ni pod geno nitie. Geno pok olal. Geno pok olal. Mondo numbers gi pod ginyalo duogo piny. Nikech wapenjre to jomoko king'iyo kata Nairobi. Ang'o miyo Nairobi 3.8 to Homa Bay 19.6. Koro pod onego waket maino e kedo kod tuo mar Ayaki, nikech ibiro yudo ni ji mang'eny kaka ji medo bedo mang'eny gi tuo mar Ayaki kaka jomoko be wito ngimagi. Koro gimoro amora mwawacho ka wakawe seriously. Wakawe simple boys ting'eni gini chakore mana gi ng'eyo chalni mokwongo. Akaw simple boys. Kamano. Boys, hello, penj laktar? Hello, apenjo laktar niya. Apenjo niya, an Pastor Boaz Osida mar Kobura Masong. Machiegni. Be en gima ber ng'ato nyalo jaro wadgi ni Ayaki ni we wuoyo koda kata Ayaki ni we ng'iya ukimi. Mano ok en gima ber nikech sani Ayaki en tuo kaka tuo mora mora. Kendo aparo ni mano ng'at ma winjore tin ema nyalo luongo nyawadgi kamano, nikech samiluongo nyawadu ni Ayaki ni be in iseng'iyo anyuola ni duto onge ng'at ma Ayaki oseyudo. Koro miyo waritru dhowa kendo miyo ng'at matuo dwaro ni mondo okonye. Koro kantie kaka inyalo konye to konye moloyo ni ichalo ng'ama tugo kod condition mare. Kaito bende jolunogo nowacho ni nitiere gik moko onego yany godo ng'ato. Madhier ma en tuo kachiel kod ng'ol. Nikech magi gin gik moko inyalo yombo. Nitiere gik moko ma kata kiwacho ng'e ni kata in bende okibor kodgi kata matin. Dr. Judy adwa ni mondo miwang'e ane weche mag GBV, gender based violence, kotenre kod gamo kute mag Ayaki kod kaka wanyalo geng'o wechegi mondo mi kik wagam kata wadok thuolo piny mar gamo kute mag Ayaki. Kalure kod gender based violence, waneno ka kwan mar jok man Ayaki, mine kod nyithindo manyiri kwan gi ni malo moloyo joma chuo. Tibro yudo ka tungni mantie udi, rape cases, ibro yudo ka gi affect joma miyo sana gi joma nyiri moloyo joma chuo. Kendo yudo ka joma chuo ema timone jogi kama. Yera mondo akaw simb Paul kata waboduoga doga kanyo. Hello Paul, penj laktar? Hello. Machiegni Paul. Wuoyo gi Paul Onyango mar Siaya. Machiegni Paul. Kamoro ni Ndori. Apenjo niya. Be ng'ama ng'adi nyangu. Percentage mare ma yudo HIV ni piny kose en zero. Ero kama ne Paul kikisudi nikech mane ma topic mane wadhiye weche mag tero ji nyangu kata kamano wamul weche mag GBV kata tude gi mar Paul wadonje wach mar tero joma chuo nyangu kod geng'o gamo kute mag Ayaki. Koro no wacho ni sirikal osekawo gi seriousness weche mege gender based violence. Kendo ibro yudo ni kuonde mantie HIV services nitie nyaka gender based violence. To wayudo ni
wang'eyo kaki kelo tuo mar ayaki e del, machiel kuom ginyalo yudo kata rape case. Koro ka ng'ato oyud okonego ng'ato ling kaponi iyudo kata nyathi moro bedo rape kata ng'ato bedo rape, dhi osiptal mondo mi pepcha nikech nyalo konyi mondo kik igam tuo meg ayaki. Then koro modong' to wawene police ka already isegeng'o tuo kuomi. Koro kaponi ibedo raped kata iyudo yo moro ma iparo na ayaki nyalo donjo go e dendi to ringi dhi osiptal, ibiro yudo kony nikech mago te waseketogi. Wang'en gin gik matimore oko kae, emomiyo ineno ka joma mine kwan gi dhi malo moloyo joma chuo. To waduto waritre, kata in ng'ama chuo madhi timo kata gima rach ne nyathi matin kata nyathi ma pok ochopo kata higni 18, ok en gima ber. But kopo notimore to iyudo ka anyuola mang'eny gigi umi anyuola kae ni magira anyuola watieka kae. To inyalo timo kamano tiketho ngima nyathini manyaka chieng'. Koro gima ber en ni jodhi osiptal mondo wayud kaka wanyalo konyo jok ma obed affected. To jotim gima kare. Kik wil kod penjo mar Paul mar tero joma chuo nyango. Kae tadwani mondo mwatude kod jawinjo na jahera mar chenro ni moro penjo kacha ni PrEP. Kapono no otigodo kuom thuolo malach mokalo bende onyalo bedo kod side effects make maka kanyo. Antiere kod Evelyn. Hello Evelyn, penj laktar. Kama penjo winjo ka laktar owacho niya. Owinjo bed ni joma ni chal gi opogore owinjo bed ni tiyo gi PrEP. So PrEP ni owinjo bed ni tiyo kode ngimane te koso tiyo kode just for a period. Yien adwok Paul mokwongo mondo kik wiya wil. Koro iyudo ni ing'eni tuo mar ayaki, kwaneno kaka tuo mar ayaki donjo e del, ibiro yudo ni nyaka bed ni nitie kaka gine mege nyodo. Pi mar nyodo cha notimo ang'o, noriwore ekiyudo ka tuo donjo e dendi. Koro wayudo ni joma pok otere nyangi nitie pien no. Koro pien no nyalo onyalo miyo ayaki okikline maber, ayaki obedo trapped, viruses obedo trapped e iye kuno. Koro iyudo ka chances mar ng'at ma otere nyango, ng'at moko otere nyango, ng'at moko otere nyango onyalo yudo virus no mayot moloyo ng'at ma otere nyangi mogol pien. Ng'en kosegol pien to kata mana hygiene wise iyudo ka kata luok bedo mayot and gik ainago moloyo ng'at moko. Koro oseyudre ni koteri nyango to nitie kaka oduoko piny chances magi mege yudo ayaki. To kowach ni koro ibed careless, podi nyalo gamo kute podi nyalo gamo kamano. Ai kwa dhie side effects, yedhe gi mondo mi okonyi kik iyud ayaki, dware ni muonyo gi pile. Kimuonyo gi pile, tidhi yudo ka in protected 99%. Akawisi Patricia kiyiena. Hello Patricia, penj laktar. Awito Patricia, atimo mos Patricia. To mana kaka yedhe mamoko. Nwaseyudo ni yedhe te gin kwiri e del. Gin kwiri e del. Koro sama pod dendi pok ong'iyo kodgi, tibiro yudo ka in gi weche moko, maybe chunyi lewi, maybe idiewo matin, but ibiro yudo kaka dendi medo ng'iyo gi yath, tiyudo ka koro gigi dok piny. Be konyisi ni chiem mondi ekimuony yath, then chiem mondi ibiro yudo ka iduoko side effects gi piny. Koro kichako tinyalo neno side effects go, but mago duto wanyisi osiptal mondo omi ibed psychological prepared, but kaka dendi medo ng'iyo gi yath, tiyudo ka side effects gi dhi piny. Side effects to onge yath ma onge side effect, en mana ni konyisi ni bang' chiemo to muonye bang' chiemo. Antere kod Emily e simu. Emily, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Emily? Hello, nyaji mamosi. Akaw mos Emily machiegni. Kamano to apenjo niya. Apenjo niya. Wawinji dhi nyime? Koro wapenjo laktar ni to ka in kode. To aneno ga ka samoro ka muonye. To kuot moro biro sani matielo kuot dendi kuot te.
nekech namuonyo to koro telo kobiro ni mara sukari ema kuode manyicho puodo manyicho ng'ade manyicho ng'ade koro tok ng'ade no ni mana sukari to muonyo ba muonyo koro ok ukonya kanyo laktari. Ageno ni winje maber Dr. Judy. Awinjo jawinjo maber en ni owacho no muonyo yath to tiende kuot koro ne chal ne kagima en side effect koro tiende ne nogo ne dhi ka kuota kato kano dhi e hospital tiwacho ni samoro en tuo mar sukari tendo chichi nyaka bedi ne yedhe mane omuonyo gi odhi mong'ad nyaka tiende koro penjo ni way forward chalo nade nikech nyaka dhi nyime kod muonyo yath mondo mi obed kod ngima makare. Sukari bende iwacho ni nitiere ka koro gie sani nitie kaka sirikal ng'iyo seche misebiro ni in gi tuo mar ayaki to ibedo screened ging'iyo tuoche mamoko manyalo beti machiel kuom gi en tuo mar sukari. Koro nyalo bet ni ok anyal wacho 100% ni sukari ema nomiyo tiende okuot but bong'adi but iyudo ka jatuo man gi sukari complications achiel en ni inyalo ng'ad tiende bedo ga dhola mok changi then ing'ado tiende to seche moko ken yedhe mege yaki manomuonyo but sasa mwachako ng'ato yath to wanyise kineno gimoro ma mopogore to ringi biro hospital nikech ibiro yudo nitie jomoko man kata allergy gi yedhe gi komuonyo to dende kuot te dende pokore ama en gi rashes te koro magi duto in fact samichamo chaki yath cha to iwacho iduogo bang 2 weeks wang'iyo to yedhe dhi kodi nadi then bang 1 month then 3 months makoro waseyudo ni yedhe gi koro ber kodi koro kinyalo duogo after 3 months or after 6 months koro anyalo nyiso jowinjo ani samichako muonyo yath tineno ka nitie gimoro mopogore gi mapile to gima ber en ni ringi dhi hospital mondo gine kata kapo ni yadhno to idhi wil ni yath to bende ka nitie tuoche mamoko go to yedhe mega yaki ok bi thiedho koro tuoche mamoko go be nyaka thiedha kigin mondo mi kik iyud ang'o kik iyud complications mabiro mbele hapa ni twagni korangwa gole studio ka watere oko mar studio emo miabro penjo di kapo nono ni ng'ato dwa yudi inyalo yudi kanye namba ni mag simu gin mage nikech samoro nitiere achiel ariyo adek moko ma johera mar chero ni deher mondo mi gigo kodi mbaka to thuolo otamowa kidwa yudi inyalo yudi kanye namba mag simu nyalo bedo mage Dr. Judy? Ayudora Kenyatta National Hospital medicine unit but kidwa nena ma privately bende inyalo yuda e namba mar 0745 442 020 075 442 020 mano namba minyalo goyo working hours okay namba migogo tieno inyalo goyo working hours ama weekends kamano erokamano nya Dr. Judy wach mogik miweyowa godo kotenre kod geng'o tuo ayaki mabende mane twako odiochieng' ma kawuono. Wach manyalo weyo go oganda en ni sirikal kedo matek mondo mi ji kik yud tuo mar ayaki jok manoseyude by bad luck odonje yath okete yath mondo omuony yath mondo mi kik yud complications sani yudo ka ji wacho afadhali bed kata gi HIV to kik ibed kata gi cancer koro ken nitie kaka inyalo geng'e to gigi gin nono ringi dhi hospital to bende mondo ing'e ni in gi HIV nyaka idhi mondo pimi koro ichako gi pim koka waneno moko nite koro ng'ato ka ng'ato ong'e chal ne mar ayaki koyudi kin ga ayaki muony yath kaponi iyudo ajali dhi kaw pep kaponi dak ng'at man ga ayaki tinionge go dhi kaw prep to kinyalo tiyo gi kondom beti gi kondom to always landuru mana behaviors maber nikech behaviors maricho emamiyo wachopo e wach mar increase infection rates. Erokamano nya daktari amora gero ni chieng' machielo kaluongi tibo biro e penj laktar wachakwa gombaka anytime amako mano erokamano nya penj laktar ngima en mwandu ageno ni ai kod achiel ariyo adek kotenre kod yore mag geng'o tuo ayaki en tijo waduto te en tij sirikal mondo kochopo 2030 higni auchiel gi nus koa sani to ayuni waonge kod infections manyien matecheno ni Andrew Thotieno erokamano nya director na Lindsay erokamano nya Papecho Koth mano producer
producer na kachiel kod jogo picha mawa asanteni sana nyaka kendo dichieng machielo ngima en mwandu enti jowaduto te wagen kute mag Ayaki orite uru